Ji ariyo owito ngimagi e masira mar mach mane omuoch e gweng' ma Githia ei Lari, kaunti ma Kiambu. Majno mapok ofweny gima nokelo ne owang'o miyo kod dichuo mane nindo moweyo ringre margi ka ok nyal fwenyore maler. Jirende wacho ni majno ne otamogi simo ka anyuola mar joma ne owito ngimagi to kwayo obila mondo otim nonro mar fwenyo gima ne okelo majno. Ringre mar joma ne owito ngimagi okan e kar kano ringre ma Apomi, kaunti ma Kiambu. Tulipoingia ndani tulipata mwili wa ndugu yangu pale kwa kitanda mahali alikuwa amelala, amechomeka kabisa. Bibi yake alikuwa karibu na mlango, alikuwa amejaribu kufungua huo mlango na kutoa inchi moja ndio aweze kuokoa, lakini moshi ikamshinda kwa nyumba, akaanguka akachomeka. Tukaweza kuchukua mili na kupeleka kule kwa City Mortuary, ambapo pia tuliahidiwa kuwa na maafisa wetu wa usalama kuwa uchunguzi utaanza, na kwa hivyo naomba wananchi wa hapa wakae kwa utulivu mpaka tujue kiini cha matatizo hili. Saa hii ni boma ya tano kuwa imechomeka na kiini chake inashukiwa inaweza kuwa ni